Obila gwenge marongo e kaunti ma Migori ne okeyo rowere mane bago ng'anyo ka kedo jaod bura margi mane lipot mar Mzalendo owacho ni en achiel kuom jood bura ma ok osebedo ka wuoyo od bura e higani mangima. Rowerego mane otelnegi kod jagoro mar ODM e sub-kaunti mar Rongo Joseph Alando ne oseo obila kuom tamogi timo ng'anyo ma giwacho ni osir gi chike ma pacho ka. Giseo jaod bura margi kuom rem loso e od bura ka giwacho ni okuodo wigi. To polis otamore atichwa mar express ichwang' mane wan ka jo constituency Marongo kuom weche mane owachi kuom Honorable Paul Abuor kaka MP Marongo. Gima chandowa ni weche mathoth matimre parliament pok obedo ko concentrate kaka ne waore. Chik mar Kenya namba 1 wacho ni teko ni kuom jopiny. Omiyo sa asaya ma waneno ka gik ma wadwaro ok timre nikech jatendwa ok tim gima wadwaro mondo waore, to mano chuno nyaka waduogi mondo wawuo kode mondo winjwa kata waikre ni lokruok machielo. Mano miyo wawacho ni Rongo wadwaro lokruok kendo wadwaro ni mondo gima wadwaro e Rongo kaka constituency nyaka wabed ga change mabiro miyo jopiny duto winjo maber. Jaduong' Abuor wakwayo ni ka IBC nyalo yie mondo Kenya mondo ochung IBC mapiyo kabisa mondo wanyis Abuor kama obed romogo ma ok wuoye mondo we jo Rongo kaw ng'ama romo bedi kom manyalo tero Rongo mbele. Mbele ni kujeno wamiyo ombulu kwane waere mane odhi represent wa to kar momiyo chok weche momiyo tere parliament kuchande to ko odhi walinga alinga ka report no segole sani endi pod wapenje ni yande to kar ang'o gin magiloso kucho dagilo bed pimo giloso weche mag IBC ko giseloso IBC koro jok machando mondo koro wagol oko mondo warwak ng'ama nyalo dhi wuoyo kucho mano nyalo represent jopiny mondo tich otire.